kod chike moselok mang'eny around CDF. Onge rol mar mijumbe e pesa mosechope ground kata miloso wach ni Nairobi ka. Nikech en pesa ma chike matere ground. Kati mijumbe ma nyando koloso higni 10. Kuom ranyisi nikech an achiel kuom wajumbe ma wuoyo mang'eny kendo wuoyo pile kendo wacho weche makonyo Kenya. Kato kiloso to pesa cha en automatic obiro dhi. Teko wajumbe no gole pesa no te mana gi decision mar High Court mokwongo. Mane wacho niya, ok unyal bedo ni oversight gima un bende une involved. Koro mano no chik no golo wajumbe te e wach pesa ni. Gima wacho ni kamoro nyalo mako mijumbe kaka yor Mibadhi. Wacho ni kaka pesa jo tueyo matek kako bar nyalo bedo matek. Unless iwangi tek ni koni an jela no be thurwa mang'iyogo. Koro gima samoro mako gi en niya. Iyudo ka en mijumbe be nigi kembege matimo contracts mag gero sikunde, gero kiang'o gik migero ke office chief, office assistant chief, koro en e jagedo kambi ne manyinge nitie ma en sole proprietor. En e michule gigo. Mane Mibadhi mosemako wajumbe mang'eny e iye kanyo. Nikech odwa ni pesa cha, nikech kwale tek either way, but kitiyo kode gi kambi ni manyingi manitie, to koro timona. To counties to koro lich. Molo kata marwani. Iyudo ka county kuom ranyisi, county moro, moka biluongo. Iyudo ka jok miluongo ni executive, county executive ka. Maluongo ni ministers ka. Le CCs ka. To gi chief officers gi. To gi jomotele assembly. Assembly kia majority ya minority go. Gine mage timo contracts go te kembego be mana make gi to gine mage chulore. Koro iwacho weche mag pending bills moleo, tiyudo ka kembe wegi jok matiyo kanyogi. To ichulo te, koro contractors maonge relationship maber gi jo county go. Ema pesa gideko. Niwinjo. Ena ni koro samoro. Kaka jo EACC bende overstretch too far, bebedo matek, nikech gibe gin limited, a number of employees, to gi infrastructure mag investigations. Otherwise,